Ndalo machon ji ne tero. Sani be inyalo yie tero ng'ato? Anyalo yie ka en gi pesa kata katere. Nikech ochumi ni malo ma kapo ni ng'ano inga gi pesa tatere ka dong koso nang mondo pidha kech piny oridore. Iro mondo pidhi kumiromen? Ipidho kata in ibro pidhi ok awuondi. Ndalo moko bro biro moki bilende gini tionge pesa to dhako moro nigi pesa nulende go kucho bro pidhi idagi yie. Binyalo yie teri? An ato to kadwar jater buta. Okidwa? Ok adwa. Mamino koyoni ochame chama kaka sani. Adwa ng'igi ngimana nikech sani be piny tek maka ang' jater obiro odwaro soup to soup ne maonge godo samoro to en gi jater man gi lwete nono koro ok adwar. Dongo biro to ogolo soup. Ogolo soup? An ok adwar. Ok adwar jater. Matero mon tok migi pesa mar to dhako en kare. Ero kamano. Penjo mar adek obo penji. That was a view from Homa Bay County residents, and my name is George Otula.